Machiegni chenro mari mar kuku mar wach en chieng tich adek majaber molo chutho ma en chenro mopogore koda kuku mar wach mamoko nikech kizungu luonge ni exclusive interview. Wadago mbaka e luo Council of Elders. Penjo mokwongo, ker en ng'awa? Dobed moluor nyandiko ong'adi koso en moluor Opiyo Otondi? Live e chenro niri e tielo mokwongo nyaka nene. Antiere kaeri kod jaduong' Nick Atieno kaachiel koda kagi migosi Richard Gweno. Mondo mwago mbaka kar kaeri Gwena pole. Mondo mwago mbaka kar kaeri e yango adieri kaachiel kod miriambo manitiere e Council of Elders molo chutho penge geko makaluo kaeri. To nikech luo wacho ni seche geko ma thuondi gore to nyithindo ema hinyore kata lum ema hinyore. Lum ma enonagi hinyore ginyalo kelo kwe koso kwe onge. Ta dier mar wach ni kar kanye ng'awa monego piny luo lo. Nyinga en Haron Otieno machiegni e chenro mari mar kuku mar wach. Okang'eyo na chak gi kon mane to kora chak gi nyingeu kaka biro gande ABC nyaka D. Ang chak koda kagi N. Migosi Nick pole. Ami thuolo mar moso ganda joka nyanam maneni sani iri king'iyo kamera nitiere jaduong'. Yes. Eduokero kamano. Oganda joka nyanam ma neno wa tipo masani amoso une osareuru. An kako se wachinu an Nick Atieno Kisumu Karateng. An Secretary Maduo Council of Elders Kisumu County. As erokamane, jaduong' ami thuolo mar moso ganda joka nyanam king'iyo kamera nitiere jaduong'. Erokamano. An Richard Odwogo Gwena, an Wood Seme, a Wood Kitimikai. Lemo mari. E Luo Council of Elders, an jakinu ma Luo Council of Elders e Nyanza mangima. Erokamane hinya. Migosi Nick, ang napenji ni to ker mar Luo Council of Elders en nga? Ker mar Luo Council of Elders and Willis Opiyo Otondi. Migosi Richard, ker mar Luo en nga? Ker mar Luo en achiel en nyandiko ong'adi matimo certificate mare. Nyandiko ong'adi ker mar Luo Opiyo Otondi ker mar Luo. Wadi biro certificate kaachiel koda gi laigo duto te mondo miwa yanga dieri mar wach ni kar kanye. Yiena mondo mi achak kodi Migosi Nick. Mondo mi ng'ato bed ker mar Luo, ang'o ma nyaka tim tang'o miluwo mondo mi ng'ato bed ker mar Luo? Ka ng'ato bedo ker mar Luo, ing'iyo gik mang'eny kuome. To gik ming'iyogi, one called panel of elders ma bed piny to di ma feel ni gidwa bedo ker timo gimiluongo ni application. Ka gisetimo application to this panel biro dhi puodhogi ma gi narrow down to ji ariyo. Kaeto ji ariyogi ibiro tero ne General Assembly. To General Assembly koro dhi kawo achiel kuomgi. Ei bedo ker mar Luo onge ombulu moro migoyo minyalo wacho ni jaduong' ni oyombo ng'ane gi kura maromo kama. En gima consensus in that assembly. Koro decision mar assembly no bedo respected for the entire Luo community. En ji adi ma ng'ado to wacho ni kura onge migoyo en wena winjruok. To gin ji adi ma winjore? Wan gi gima luongo ni district units. Yes. E Luo land ka. To each unit. Yes. Oro ji abich. Kagi se oro ji abich to ji abich gi units gin 26. Koro 26 kigoyo gi 5 bro nyise how many people. Jogi biro assembly. Yes. To gi other people mbele nyalo luongo. Ma joluo moko bi nyalo luongo to biro assembly no to witness matimore. Koro in that assembly ema giwinjore. Yeah. Ang na penji achiel ne Migosi Richard, penji godo yo machielo ni nitiere gimoro amora ma Migosi Nick owacho kaka iyiero council kata jatelo mar Luo mopogore ma neno mopogore. Owacho mopogore malach. Yes. Luo Council of kiyiero iyiero ka ker mantie nitie otho. To ka ker otho mano ni katiba maru. Yes, ni katiba. Okay. Ker mar Luo kotho e kiyiero ker machielo. To sabe dwa yier ker machielo, jodongo bedo piny duto te manie Luo Council of Elders. Ok jodongo mochoka choka, jodongo manie Luo Council of Elders ma Nyanza ka
to bedo piny to ka ng'at choth kaka kero tho to bedo ndalo 90 e kiyiero ng'ama chielo. Gibedo ndalo 90 e kiyiero ng'ama chielo. Omiyo gima ng'eyo ma owadwa nowacho ok en adier. Okay. Kendo Yes, the bell. Kidwa yier ker ka ker chotho bedo ndalo 90 ta iyiero machielo to kane jaduong' Riaga otho nokawo ndalo 90 ae bang'e wayiero Nyandiko Ngadi. Eko yier Nyandiko Ngadi e Ofafa Hall. Iwacho gimoro ka ni jodongo ma ichoko. Iminang'o? Tini jodongo mayiero Lucas Weda ok gin jodongo matinde kuluongi ni dhi bede delegate. Gibedo jodongo mani e Lucas Weda mobedo register. Mano sebedo chon. Ma hikgi bende ng'eny, ok nyithindo. Okay, abiro kar kanyero. Jaduong' Nick kiwacho mar kaka dhano bedo kar kae kod kaka itimo gini eri. Iwacho ni inyalo yier ng'ato kata kapok otho. Inyalo yier ker moro kata ker mantiere pok otho. Inyalo yier ker. Yes. Kata ka ker masano no nitiere. To kapok oyier ker no. Yes. To ker ni nyaka yud makosa moro kuome. Abro wacho mondo janeno nyaka yudi koso koyud makosa moro kuome. Koyud makosa moro kuome. Yes. Emomiyo adwa wacho ne jo aneno dwan mondo winji. Yes. Ni ker inyalo yiero nikech weche adek. Wach mokwongo en tho ma jaduong' nowacho. Yes. Wach mar ariyo en voluntary resignation. Yes. Ni okoneno ni okodwa dhi nyime gi tich o resign. Mar adek en ka ker mantieno timo timbe moko ma benefit the Luo community. Then the community nyalo bet piny to decide ni koro jaduong' ni in wano ka gitiyo kodwa. Yes. Ok ber ni joluo. Koro wadwa nwa goli mondo waket ng'ama chielo. Because Richard, bi wacho adieri kiwacho ni ng'ato nyaka tho e kinyalo yier kare. To samoro anyalo bedo ker mar Luo takoni aol gi tijini eri, I resign. Yini ka resign wuon. Yes. To iyiero ng'ato kadi to saidi Bati wacho ni ng'ato nyaka tho e kiyiero ng'ato kiwacho resignation. Katiba mar Luo Council of Elders. Yes. Wacho ni inyalo yier ng'ato mana ka ng'ato tho kata koweyo kodhi e tich machielo kata koweyo kotuo. But mano kiwacho in sama ne chako. Ni wacho mana wach nero mar gweyo ta mar nyielo rem kende. En adier. Yes. Ni kidwa yier ng'ato e katiba mar Luo wacho ni iyiero ng'ato ka ng'at cha otho. To kata ka oweyo no dhi e siasa. To kata ko oweyo no tuo. Iyiero ng'ato. Migosi Richard, ywaruok mane manitiere kind leo mar ker mar Luo? Lemo mar ker mar Luo onge ywaruok. To nikech gimomiyo onge ywaruok ka ker Riaga otho. Yes. Ne ker Riaga ne jotiyo kod Opiyo Tondi. To ko ker Riaga otho to Nyandike go yier ker mar Luo Council of Elders. Ok ulero gi ng'ato. Ok ng'ama nulero kode. Jaduong' Opiyo Tondi ne jotiyo kod Riaga. Maonge gimoriwe gi jaduong' Nyandiko. Ne gitiyo gi Riaga. Ma kaka ne gibedo gi Riaga kuro gi chike ne gitiyo gi mano wachgi. Lakini ang'eyo ni Riaga ne ema ne joni go Tondi. To Nyandiko ne onge go Tondi. Bende onge gimoriwe go Tondi. Okay. Bentiere chieng' mane Nyandiko Ng'adi osebedo gi Otondi to kod Riaga. Yes. Duol achiel. E duol achiel mar Council of Elders. Koso oyo. Nitiere chieng' ma Council of Blue Elders noselewo Riaga, Nyandiko Ng'adi to kod Otondi kamoro achiel. Jaduong' Riaga nosetho. Apenji kendo. Bentiere chieng' moro ma Luo Council of Elders jodongo adek gini nitiere e iye te. Ok awach telo moro amora to gintiere e iye kanyo kite. Onge kama kumano. Okay. Onge. Aduogo iri. Migosi Nick, nitiere ywaruok e kom mar ker mar Luo koso onge? Nitiere. Nitiere kama. Yes.
gi kit dhano kaka chalo. Jaduong' Ongadi ma jaduong' ne wacho gina ng'at mane ochokore kod jomoko ma including jaduong' ni kato gidhi e press kaka koro wabiro kae to gi declare ne Ongadi e ker to proper process mar yiero onge. Abro wacho ka kendo mondo janeno owinji ni kidwa yiero ker mbura miluongo midhi yiere ker nyaka luong koro ng'ama iluongo ni secretary general gidhuluongo luongo ni jagoro mongirore. Secretary general ema luongo bura no. Da penj jaduong' ni bura mane giyiero Ongadi no secretary general mane luonge. Ne wan koda adira wadimos ng'ato uwe sache. Secretary general mane oluonge. Kama no oyiere opio tondi ng'ama luongo bura no ne en Professor Gilbert Ogutu, who was then the Secretary General, Maluo Council of Elders. Yeni en ngamoache ni mane Professor mane Secretary General. Onge mano. Onge yiero. Onge gima kamano. Kane yiero ker luo e ofafa Secretary Maluo mane wange kinde no we manose kado chien mane wange kinde no ne nadera osawa. Yena uru mona penju moro kaeri. Migosi niga chakodi. Gigi duto te, ywaruok gi kochakore karang higa mane? Ywaruok gi ochakore bang'e ka Opiyo Otondi osebedo ker. Higa mane? Opiyo Otondi obedo ker 2010. 2010? Yes. Yena mona penju kendo, to kane pok 2010 pok no chopo, 2009, 2008, 2007 gine kande. Ne intiere Luo Council of Elders? Ne intiere Luo Council of Elders. To inbe ne intiere? An achako bede Luo Council of Elders 2010 no. 2010 no. Ne intiere kapok 2010 chopo koso? Nanti chon. Ne intiere higa mane? Higa mane? Higa mane? Chakre 1990. Ema idonje Luo Council of Elders? Ini donje 2010. Seche mani donje ni eri. Council Secretary General nenga. Secretary General Maluo Council of Elders nen Professor Gilbert Ogutu. Sama ni intiere 2010 mano donje ni eri. Secretary General nenga. Secretary General ne nadira usawa. Une higa chiel, une council achiel, to Secretary General opogore. Obedo kama General Secretary mani duongo ni mo luongo no ema nadiro kao kare kose weti chon ema penji bende nitiere seche ma ne intiere council en bende intiere to Secretary General en ng'at achiel be nitie okabedo kode nonge to ka ini chako bedo 1990 something te no biro 2010 to pod intiere kanya kasane to bende pod intiere kanya kasane dong nu bedo kode okwa bedo kode. Okay, be useka bedo gi migosi Richard etelo kata le machiel mar Luo Council of Elders koso Luo Council of Elders gin ariyo mopogore. An onge kamoro mwasere ure kode kaka Luo Council of Elders. An kura abiro mar ng'eye ka koro wach mar Ongadi ni osebiro kore ka winje ni en bende en gongadi ni gibe gin gi Luo Council of Elders. Yiero manowalo migosi Opiyo Otondi notim kanye? Yiero manowalo migosi Opiyo Otondi notim Ofafa Memorial Hall. Yes. Daher bende mondo nyis janeno ni yiero no kaka nasewacho ni ng'ama noluongo ji manoluongo these delegates ma jaduong' no ok dwa yiego no nondik barua no kod oluongo ni jaduong' Richard adani kuluongo tu ng'ato luongo gi nyingwadi jaduong' Richard. Yes. Ne oluongo kod the late Professor Gilbert Ogutu then Secretary General Maluo Council of Elders ema noluongo burano. Burano nonego bed tarik abich dwe mar tarik 10 dwe mar abich 2010. Yes. Ma burano nobet mokwongo. Burano mokwongo nobet to burano ne kod agenda mang'eny. Abro mi copy of that letter atigo ka. Yes. Burano nobet agenda mang'eny. To yiero was one of them. Then yiero na managiri sani kore ibro time mugi kaweche moko kose wasena financial report report ma Secretary General ni machalo kamano koro mago no timo it took time. Kane chopo kimoro sa achiel gu nus otieno ne bura no obedo postponed until 4th June 2010. Emane koro dhi oyierie
Otondi. Yes. Bura ma fourth no. Yes. Riaga ok no bire. Nikech bura ma tarika ang'wen emane discuss nyaka riaga no gi gik mano setimo mane joluo neno ni richo. Kinde ni tema ne udhi bedo gi bura mane dhi yiero ker machielo, riaga ne kanye? Riaga mane tiere pinywa ka. Okay, ne tiere council kairi koso ne uchunge gi tije giki? Ne until year ne pod en ker. Be ni winjo gimoro amora mane tud mane mieno chilo kuom riago galo? Ker mano senino. Chilo moro amora mane mieno, be ni winjo? Onge gimoro amora mane chilo nitie kuom riago galo. To katiba mar Luo Council of Elders be wacho ni ka chilo moro mieni kata ni karakta mari rach tinyalo golie kom. Onge gima kamano. Maru nitiere? Nitiere, antiere katiba ka ibro neno, ni wuone ibro somo ibro neno, nitiere. Okay. Imi wasigana, uchopo kama koro udhi yiero to migosi riago galo onge? Ne onge. Yes. So the elders mana ne kanyo, no oneno ni gidhi nyime kod yiero, no yiero Opiyo Otondi. Yes. Kose yiere, then later, Opiyo Otondi ne koro dhi obedo inaugurated South Nyanza. Yes. Iluona that sugar company. So Awendo. Notime kanyo. Then coronation. Yes. Odugo tin koro parane October. Kenyatta Sports Ground gare. Ma safar mar that ceremony no chakore ofafa. Kiko Opiyo giji umati ya watu. Kako Opiyo Otondi nyaka Kenyatta Sports Ground. Oyier ofafa. Odhi okete kom, odhi orwake Awendo, to dugo tim coronation kata mana sidhe koma yanga sports ground. Ang'o miyo nugolo Opiyo Otondi Kisumu kairi, to udhi rwake Awendo ma ok dalagi, bende onge tudruok moro amora kod Awendo kuma nutere? No, ginentiere gimomiyo notimano. Notimano nikech sama ne iyiero Opiyo Otondi. Yes. Riaga no ne onge. Koro, this coronation, yes, not coronation, but launching Rwake no, yes, nidwa no dio team dala gi Riaga. Mondo ka Riaga ni kod wach moro, yes, ubio wach kanyo. Ang'o minu dhi time kor gi Riaga, to ma iren ng'at mane tiere koda gi midhiero mo kata chilo moko miene, ugole oko mar afisi, to ukaw genu dhiro dala ne Awendo. Dibedo nuringo town ni samoro jine nyalo kwedo yo muriero godo Ker Otondi? Ne onge luoro machalo kamano. Yes. Ne onge luoro machalo kamano. Notime piwali mondo mi Riaga thuol to attend. Be Riaga no hand over? He did not attend. He did not come anywhere to hand over. Okay. Seche gike mane yiero maru notim nade? Mona bed fair ni yiero maru notim nade? Manu keto godo nyandiko ng'ade kom. Yiero marwa mane waketo go nyandiko ng'adi kom ne watimo fafa. Kaya dongo duto bedo piny ka secretary mar Luo Council of Elders makindeno ne nadera osawa Emene yiere nuside kamora mora be nuside side kata kete koma yanga okete ofafa e koma yanga benti nyasi mora mora mono timo oko mpogre kod ofafa watimo nyasi ne ofafa. Okay. Ema penjo benti nyasi mora mora mono lu bang'e nero mano timo kama mpogre kod ofafa onge mano. Bende nitiere gik mane telo mane Riaga ne godo mane obedo handed over ne migosi nyandiko ng'ade? Samani jaduong' Riaga otho, kapok oik Riaga, nikech Riaga otho, ng'ama ne luwo Riaga ne en nyandiko ng'adi. Koro ka Riaga notho, koro nyandiko ng'adi obedo waketo temporary kuom ndalo 90. Eka koro wabi ne wakete ofafa kendo choko luongo ofafa. Koro ng'ama no hand over power? Ng'ama no hand over power kata ng'ama no kawo simo mar telo to kendo lwet nyandiko ng'ade? Manoketo lwet nyandiko ng'adi en jaduong' manosenindo kansila Oluwagai. Ka watiko tielo mokwongo ni eri, penjo bade penje ni to seche mane nyandiko ng'adi nitiere kom niri, lemo mane ma migosi seche ma Riaga gale nitiere kom, lemo mane ma migosi Opiyo Otondi nomako? Hold that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach, migosi kata jaduong'
Onik Atieno kachielo koda ka gi jaduong' Richard Oduogo Gwena live gi ombakari weche gi ma Coumcil of Elders gipogore paro te chal ka gima onge ng'ama nosebet gi wadgi e koma achiel, onge ng'ama osetambua telo mar ng'at moro machielo. Ang'o matimore? En ywaruok madwa dhi nyaka karango koso osopo cha oromo sa mondo mi gol gi oko e komnieri kawo jomoko matindo mondo mi chak bedi komnieri mondo mi ota piny malu nikech piny to nyaka dhi mbele to ka jodongo monego bedi meno toch mbele ema menyo toje ariyo. Piny luo dhi luwo ng'awa to piny luo dhi kwedo ng'awa live. Iluonga ni Haron Otieno wawacho diri maduk to nikeche kochopo sama tek to joma tindo keto jodongo e kom maliet kendo penjo gi penjo maonge luoro. Machiegni telo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach kizungu luonga ni special edition. Mano manyiso ni en chenro mopogore gi mamoko. Jodongo luo tiere kar kae migosi Nika Atieno wuod Kisumu Karateng kachielo kod migosi Richard Gwena Oduogo wuod Kisumu Kit Mikae Seme. Giwacho ni Haron gin gi tambua jodongo ariyo mopogore toch mimenyo gin ariyo piny luo kaeri wadwa luwo mane to dawe mane. Awe samana piny to sechegi kuma ne migosi nyandiko ng'adi ne nitiere migosi Raugal ne nitiere kom kaka ker mar piny luo. Migosi Opiyo Tondi ne kar kanyo to ne lemo mane jaduong'? Migosi Opiyo Tondi ema ne jalup Riaga Ogala. Ne en gi jalup ariyo? Riaga kane en e kom. Yes. To jalup ne en Opiyo Tondi. Adwa ni wawachura dieri. To kendo na kwa ugi muola ahinya kaka nyathi matin ka wuok e wuoche mar ng'ama ta chendo ni eri ni wakonyoru piny luo. Sama migosi Riaga Ogala ne nitiere e kom, ng'awa mane en jalupne? Jalupne ne en Opiyo Tondi. Seche ma migosi Riaga ne nitiere e kom, jalupne ne en ng'a? Ne en Opiyo Tondi. Mane oyieri, mane oyieri. Okay. Seche ma nobedo Opiyo Tondi, katiba ne wacho ni ng'ama onego bed ni kawo telo ka ng'ato machielo otho. Katiba ong'e maler. Katiba balu Coumcil of Elders en moyangi ni ka ng'ato dwa kawo kom ikawo ka ng'ama ker motentie otho. Okay. Nitiere gimoro ma da penje kaeri. Jolup Riaga Ogala ne gin jariyo koso ng'ato achiel? Ng'ato achiel. Ang'o miyo seche chon ni wacho ni jalup Riaga Ogala ne en ker nyandiko ng'adi manukete kom kuom ndalo 90? No. Onge gima kamano miwacho no. Nyandiko ng'adi ok otiyo kod Riaga. Riaga jotiyo kod Riaga jotiyo kod nyandiko ng'adi. Ng'ane kod Otondi. Da bedo no yiena penjo producer mara gima na winjo. Hapana. Iwacho No. Migosi Richard wacho kaeri gi luor makende migosi. Awacho niya. Ni bang' kane nyandiko ng'adi kane Riaga Ogala otho. To kom noero migosi nyandiko ng'adi nobedo kuom ndalo 90. Mano Kariago to. En jalupne. Kariago bedo kanyo kuom ndalo 90 mane ukete kaka acting. Kariago to. Kariaga makero to. Mukete kaka acting. Mukete kaka acting. Ukete nikech ne ng'a. Erise tamri gima na ukete nikech ne ng'a. Kawa keto nyandike kom Kariago to. Riaga no to. Kakoro onge jalupne nikech Opiyo Tondi lose ng'anyo modhi kama chielo. Piyo ne ugi. Okay. Seche gi kima ne Riaga Ogala ne to. Jalupne ne ng'a gise ma ndiere office. We mada ket kanyo straight. Yes. Sama ne koro Riaga to. Yes. Riaga ne koro ok en ker maluo. Riaga ne ok en ker maluo. Ng'ama ne ker maluo gise go. Ema koro yiere Opiyo ni. Yes. To no ka buche ma wacho ni kan. Yes. Buche kan no segole. Okay, otho kongi office mano kalore kod in. To otho kandi office mano kalore kod agi migosi Richard. Yeah. Lakini seche mano osewuok ni eri mane keto Opiyo Tondi e kom. No bedo nade seche ma pone pogo kete ng'ama no mako kom ni yer ko jolo. Koso onge sama no mako kom ni yer ko jolo. Kom tok no mak yor ko jolo. Yes. Ne kose inyalo neno sequence mag buche go kotimore. Bure moro bedo in May, then June, then July itimo June year Opiyo. Yes. Then the rest followed. Benin structure maru kantiere tabu mora. Bentire lemo mora mangata nyalo dhi malo. Ka komaru kantiere ywaruok e Coumcil of Elders miti lemo moro malo mangata nyalo dhi. Lemo malo.
ka ji yware Council of Elders, Yes. onge lemo moro. Onge ng'at moro amora kendo maluwo. Onge ng'ato moro mbele ka. Kosewuok e jakom onge ng'ato. Onge ng'ato. Luwo Council onge ng'ato mbele. Ok ni kare. Yes. Wan kod ng'ama iluongo Ogai. Yes. Kata miluongo ni patron gi Kisumu. Yes. Ma patron mar Luo Council of Elders. Yes. Piny mangima. Yes. En Raila Amolo Odinga. Un bende untiere gi patron? Un gi patron? Wan gi patron. Tang'o miyo sani ma ya penji sani, be nitiere ng'at moro motelo e wi ket wacho ni onge? Tiende ni adira makende wacho kama. Yes. E kinde ma mbele kucho e Luo Council of Elders ne onge ng'ato ni patron. Ema penji sani ni ka Ywaruok nitiere, un ng'ato ni patron koso onge to wacho ni onge. To kendo dakika achiel bang'e to wacho ni nitiere. Mabada na penji. Tiende ni ya. Yes. E Luo Council of Elders steria mare onge patron manie e Luo Council of Elders. Dongi wacho sani ni un gi ng'ato ni patron. Tiende ni mae ng'at ma wan go ni en ka. Mae Okay, un gi patron koso onge patron? wan gi patron. Iluongo ni ng'a? Iluongo no Lolwe. Un gi patron koso onge? Wantiere. Iluongo ni ng'a? Raila Amolo Odinga. Patron maru no yier nade? Patron marwa noyier ka jodongo kiti obedo piny ka wan ofafa eko yier patron Oludhe. Okay. Patron maru no yier nade? Patron marwa en a long story. Yes. Luo Council of Elders e kinde moro chien kacha ne kane Moi o proscribe tribal organizations. Ma Luo Council ni luongo ni Luo Union East Africa ndalo cha. Mano okethore mano la. Ng'ama noduogo mo revive gima koro luongo Luo Council of Elders sani ni ne Raila Amolo Odinga. Mane kaka nobiro mobedo patron koro. Nikech no revive. Un jatelo manobedo Ogai niri, nomiyo Ogai nikech ang'o? Ang'o ma nomiyo obede kom niri jodong gi luor makende? Gimomiyo ne waketo Oludhe obedo gine patron marwa to nikech patron mane wa onge go choncha kwa keto nyandike kom kone waketo wabede kone waketo patron le waketo Oludhe. Ang'o mo Oludhe notimo momiyo nokete patron? Ang'o mo Oludhe notimo momiyo nokete patron? Ang'o ma notimo momiyo nokete patron? Oludhe nokete patron en achiel kuomwa, en achiel kuom jodongwa mwasebedo goda ming'a ma kite ber, ma taji maber, wuotho gadiera. Omiyo ne waneno ni Oludhe bednwa patron nikech iboterwa kare. Haron chon ne waonge koda gi patron, nochuno mondo obedi koda gi patron, koro nwayiero Oludhe. Jaduong' nero manosebedo katiyo no matek ahinya kendo ne kedonwa e wacho mar patron. Mano pacha, mano paro miwacho koda ka gi migosi Richard Gwena Oduogo. El chenro mari live, chenro mari mar Kuku Mar Wach. Haron gima timore en patron marwa en mulu Raila Amolo Odinga. Seche gi kuma luo ne onge koda gi Council of Elders, mulu Raila Amolo Odinga ema notiyo matek ahinya mondo mino revive karano chier kendo komniri momiyo nwakete mondo mino bedi kaka luo Council of Elders Ogai marwa kata mana patron marwa. Mano pacha, mano paro miwacho koda migosi Nick Atieno. Ang'o matimore e Luo Council of Elders? Wadwa chome tir. Iwacho kendo wachore ni en pesa mar josiasa, kech mar cham kenda thogo ema pogo jodongo. En adieri koso kandiri? Ma en chendo mapenje ji penjo maonge luor kata chiel. Kauno ni tielo mokwongo nyaka nene an kod luar e mbele na. Migosi Nick, iwacho ni pesa mar chama thogo mar josiasa ema pogo Luo Council of Elders. En adieri koso en miriambo usano siro josiasa? Mano en adiera. And wach mar pesa mar josiasa no ne en achiel kuom gimomiyo riaga ne koro ogoli e telo makaeto koro yiero piyo tono. Wach mar pesa no was a factor among other things. No chamo pesa? No otudore kod josiasa mane of course ne fande mano o develop nyaka achai on the person of Raila. Maena ngama na nyalo thump his chest o de Raila Raila nyalo dilo ka kodwaro kapok riago to magi jo mage mane fund migosi riaga gieki?
ne tek ok ne yot ng'eyo. Yes. But from actions mage. Yes. Ne nyisowa ni ng'ani nyaka bentiere ng'ato madire from somewhere. Muluro dinga siro ukoso ksiru yor pesa. No, okosirwa. Ya okosirwa kanyo bendo abro lose weche mag pesa mag Coumcil of Elders go. Yes. To finances moko mane omiyo ma direct mondo kony Coumcil of Elders to onge. Yes. Yeah. Okay. Agna biye bende ng'eyo kaka to council maru yudo pesa nade moko pogore. Migosi Nick, penja chiel migosi Richard, penja chiel mapenjo ni eri. Pesa ema pogo iwacho ni untiere kod achama yien moluwo godo josiasa en adieri kosen miriambo. Mano miriambo malach. Itudo migosi nyandiko ng'adi kod deputy president migosi William Ruto miwacho ni onyiewne gari oringo godo kendo ndiko ne jomo tiyo godo. En adieri kosen miriambo. Mano miriambo kabisa. Kendo mano propaganda mar ng'ato. Propaganda mar oganda machielo no. Useromo gi migosi Ruto koso pok uromo go? Pok waromo go. Kata ker mago pok uromo gi Ruto mano political elders mage mawacho weche go. Okay. Okowachi ni romo kode rach. Ruto en deputy president. Pok waromo kode. Kata mana kweth maru nyalo romo kode. Kweth moro amora nyalo romo kode. Pok waromo kode. Awacho nu gimoro. Yes. Yes. Yiena. Awi yieni jaduong'. Kane wan kod ker president marwa Uhuru Kenyatta. Samani oyiero Uhuru. Yes. Ne wadhi Nairobi kidhi keto Uhuru e kom. Yes. Kaka president mar piny, uluongo piny maduto kendo ne wadhi kuro. Mane wadhi go Uhuru Kenyatta e function mamare ma piny oluongo ma ji wadhi e tenge. Ok nwadhi tabro nyiso gima miyo ok nwadhi. Okay. Ok ne gibi nikech gine gibalo. Ba mane mango wacho mano kende. Ilose lowe. Okay, so yes. Ne omiyo mane kabo wadhi e kende. Yes. To wan onge jasiasa ma wan go kata chieng kaka political nigo wanonge gingo mochung'nwa ma jasiasa kata chieng kata iwa kata enda ma wantieno. Yes. Onge jasiasa madwano bedie. Migosi Richard iwacho ni nyocha machiegni ka wacho ni onge gi siasa. Iwacho ni nyocha machiegni kaeri ne moko kuomu e kweth mari no sidho migosi Evans Kidero kachiel kod nyadende Gladys Wanga mondo giyudo kom mar Homa Bay. Mano ne siasa jaduong'. Mano adiera makende. Mano miriambo mar jomoko. Okay, nitie joma nosidho Wanga koso noko sidho. Nitie joma nosidho Wanga koso noko sidho. Anakia joma nosidho Wanga. Okay, to nitie joma nosidho koso kosidho. Kiti kiagi to nitie koso. Nitie joma nosidho Wanga to anakia joma nosidho Kidero bende. Kia wacho Kidero. Ing'e ni jotariyo gi kono sidhi. Na mano to pokawijo. Pokunye no sidhi Kidero, pokunye no sidho Wanga. Bori, mano pokawijo. Okay, sawa. Wadhi mbele duoko penjo. Duoko penjo tiko mapodi wewe. Nitie kama awacho mapode okawacho. Yes. Tawacho niya. Yes. Coumcil of Elders wan mot ker marwa nyandiko ngadi waonge gi uhusiano moro gi ng'ata kata jasiasa to bende okobi bedo go. Okay, sawa. Mano winji. Mane katiba maru? Mane katiba marwa. Okobi bedo gi jasiasa, ni jasiasa moro waluwo bang'e ni ng'ane, ni jasiasa wono ket kata jasiasa moketo mbele onge. One Coumcil of Elders josiasa duto manie luo gin ma joluo. To be oyiero chiwo direction ka josiasa dhi marach. Uyienwa kage dhi marach to yien wawacho ni kae rach ema miyo kodwa bedo ng'ato. Wan ok wan ng'ato nikech mondo mikiny ka wach moro nitie. Yes. To wadhi wakwero ni ng'ane ni dhi marach to nitie jomoko. Yes. Nitie jomoko ma ok kwer. Seche ma Muluro Dinga en patron man. Jomoko nitie e piny Coumcil Elders ma political ma ok kwer. Okay.
seche mamuluro dinga en patron maru ubro kwere nade kote makosa ke siasa koso eno konyal koso weche mag siasa Inyal kwere kakoro odonje e weche mag siasa to timo kosa to wan kod thuolo mar kwere ukwere nade ten patron maru ene monego benu dhire ko koso no en patron to koro wacho weche mag siasa matero wa emwelekeo ma ok ber to wakwere jaduong' wawinjire an dalani an wuodi ta kendo ka dalo tabu ni mwalo kacha chande tabiro iri nikech ni wuono iduong seche ge kuma kori ni wuone mikoso kene njawa e dala ere kaka nyalo biro kweri in thuolo kaka nyathina mondo kwera ni baba kate timo marach nyathi osega puonjo wuongi ok ni puonje tik kwere gi marach ok en puonje nyathi osega kwero wuongi wacha dieri nyithindo kwero live chenro mari mar kuku mar wach kwaduogo janeno mar Lolwe TV telo mogik en telo mar adek wadang'io certificates gi kachielo koda gi katiba margi ang'o matimore piny Luo jodongo Luo odonje siasa kosango matimore molo chutho kweth achiel mar migosi ni kwacho ni gin jasiasa e patron margi kweth achiel mar migosi Richard wacho gin jasi gin godo gi tudruok mora bende kwe nyalo biro bedo koso en ywaruok manyaka chieng iluonga ni Haron Otieno apenjo jodongo ka bende tiche moro achiel mane giwinjire seche ge kumane amodho piga mandi matin giwacho ni Haron wawinjore gi ng'a mano dhok ni romo wach kod migosi Richard wantielo mogik mar chenro ni eri mar kuku mar wach katiba maru un godo more recognize gik matimre yekete ere katiba jadong katiba nitie kada her mondo amigo my katiba I donate ma as a copy for Lolwe. Migosi zero. My donation ma Lolwe TV. Okay, erokamana hinya. Mondo mi makoro maro bedi godo. Mano maru bedi. Katiba nieri oyango jatelo mane. Main katiba okoluong ni ng'ato. Okay. Onyiso mana line kaka inyalo yiero jatelo. To okoluong ni ng'ato. Okay. Bisene no katiba ni kata bitambua katiba ni. Okatambua mano. Okay. Ma ngo mitingo ni. My certificate malu Council of Elders. Okay. Mobedo register. Okay. Kele. Obedo sign again. Obedo sign. Itambua ma. Be yango boken. Warangi ana. Tutabenda ange mara ka. Ibeni ge certificate mari. Yeah, nitia. Kela okay. Mare. Okay. Ibende mia mari. Mare. Okay. Ma itambua. Mana kia. Arangian. Makia. Kata makia anene for the first time. Makia. Mana kia. Okay. Gidika office money. Certificate nika office money. Oh ni kanyo. Okay. Ni kanyo ndiki. Jadung certificate mari onge letterhead. Certificate mari onge letterhead. Department of Registrar General PO Box 331-00100 Nairobi. Mari onge letterhead. Mari enena gini mo bauka. Mari mo bauka. Date en godo date Monday Kenya dala. Mari. Wakolo mana certificate mari. Samara ni genuine. Tuwangi yangi konde muno benengi muno mi yang certificate. Kengi yo mari titano ka enigi date mare mar space mar letterhead mar barua. Wanyalo pogre paro. Cameras men maga bentire gi nyalo zoom in ka wang'iyo duto te giwi malo kar kaeri mairo chak gi CSO 48/261 ebo page maonge reference number mairi ntiere koda gi reference number and jo neno wanyalo neno pogruok mane barupe giki please mairi ntiere koda gi reference number mairi onge koda gi reference number mare ma ntiere gi letterhead ma eri onge koda gi letterhead. Okay. Kawang'iyo reference the associates the societies AC CP 01108
and maeri ntiere koda gi bracket, maeri onge koda gi bracket mare king'iyo the writing mar reference mare, maeri onge godo, manigo maonge godo. King'iyo ng'at mosign kod Jacob M. Ikiara, Assistant Registrar of Societies, sign koda gi LN Waithaka, Senior Deputy Registrar of Societies, TGKMN. King'iyo piny signatories magi bendo pogore. Asto king'iyo validity code mar sirikal wacho ni on the number margi, maeri ntiere kod validity code mar sirikal, maeri is satisfied gi piny ka, maeri ntiere kod validity code mare gi malo kar kaeri. Adieri makende madwa nyiso piny luo en ni achiel kuom certificates ariyo moting'i eki en fake certificate. To kapo nono ning'iye gi wang' mara kaka jafwambo, tadagolo disclaimer bende, aonge gi teko moramora mar wacho ni certificate mane ma fake to mane moken fake. To ka ing'iye gi wang'a mar jafwambo, ka ing'iye gi wang'a mar moseneno gik moko, to certificate ni miting'o koda ka gi kwethnero mar nyandiko ong'ade, ochalo certificate ma fake. And awacho ni ochalo certificate ma fake nikech aonge teko moramora mar wacho ni mane ma fake to mane ok ma fake. Adwa kwayo kuyiena to bang' chieno ni riwa photocopy certificates geki muna dongi copy ka copy. An ma weni mano dongo. Further to that, okay, yiena mondo menyal photocopy bar niri dongo ma dongo kusini moro an nitie mo dongi mano idhi ng'iyane. Okay. Odhi ong'iyane. Tere odhi ong'iyane. Register. Tere ero. Tere odhi ong'iyane. Kain fake. Seche makwayo director mana mondo nyisa dagi ero godo. Tere odhi ong'iyane. Okay. Wachako kodo waketo ler. Okwanie gino mar ng'iyo to ng'ama wacha diri kata ni ng'ama marach kata ng'ama ber. Adieri modeno ni monye, na adieri ni kar kanye. Kendo wane ka Lolwe TV ok wanindo kumora amora mar kwethiniri mar jodongo mar Luo Council of Elders. Kendo waluoro jodongo wate mantiere chendo ni eri. Bende nitiere solution achako kod Migosi Richard. Bende kaka inyalo kel kwe e kindu kod kweth machielo mar moluor riago, moluor Opiotonde. Bende inyalo kel kwe jaduong'. Awacho ni adier. Yes. Ni piny Luo en piny Luo achiel. Ma ker mar Luo bedo achiel. Be inyalo kel kwe e kindu kod kweth mar Opiotonde. Okoda yangu ker mari, bendo koda yangu ker mari. To dwaro kaka inyalo kel kwe nikech waonge gi teko mar yango. Man dwaro nyaka tim gimiro ni investigative story moro. Nitie thuolo mar bedo gi kwe. Nitie thuolo mar bedo gi kwe. Ka ng'ama oketho kwe obedo piny to kwe nyalo betie. Okay. Isiro mondo bedi gi kwe koso kisir kwe? Asiro kwe. Ang'o monego tim mondo kwe obedi? Gimi nyalo tim mondo kwe obedie en niya, jogo matimo siasa, jogo ma jo siasa, leaders mag siasa, matimo siasa, ema kelo pogruok. Iyango ni Migosi Opiotonde ne en jalup Riago Gallo, sama Riago Gallo ne tho. Bende onego bede komno nikech koro en mane en jalup. Riago no to koseyiere bedo jakom yore, ok no Riago to ko kode. Ema penji. No Opiotonde ne en jakom. Mano ni confirm chenro. Adieri ne en jalup jakom. En jalup jakom. Bende unyalo yie nikech ne en jalup jakom, koro no bede komno ero. Ok no do koseyiere Riago to koseyiere. Koso oyo. Koso oyo. Nango. Unyalo yie koso kunyalo yie. Nango. Mondo mi Opiotonde bede komno nikech ne en jalup ne. Ok nyalo yie. Okay. Kwe ober mondo mi kel tinyalo kele nango. Da wach kama jo winjowa ni kwe to nego bedie. Wa preach peace kamara mara. Kata mana se calm wantie go sana kwa mondo wabed as peaceful as possible.
omiyo pod kwe nyalo bedo e kindwa kod kindgi. Yes. Kwe nyalo bete. To kwe mabiro bete. Yes. Ng'ato nyaka dog piny. Bas buye dog piny mondo mi wene nyandiko ng'ade dhi mbele. Gimomiyo kwa nya dog piny. Yes. Nikech gima jogi claim ni gin. En gimoro, if I may use your word. Yes. En gimoro ma fake. Iwinjo. Koro onge kaka wanyalo bedo opio setemo. Twice kaluongo nyandiko no gi jogegi mondo gibed piny winjruok obedie mondo peace obedie osetamore ma koro chopo kama koro onge kata na tiende koro loso kodgi nikech iwinjo ka ton moloso go ok en ng'at ma ready for peace. Piny luo kae migosi Richard dhano luo bang' mulo Raila mondo dinga weche mag siasa. Piny luo kae dhano luo migosi Raila mondo dinga weche mag siasa to kod kaka oganda. Be unyalo yie mondo mi udhi ire kweth mayware ariyo mondo ket kwe kendo migosi Odinga? Awachuni adier. Okay, bunyalo yie usepogore paro. Usepogore paro. Mana kaka sano wanyalo pogre paro to ukairo wadhi producer mara Zero achoni oyo Zero wan koro wasechwanyore wate koro in ket kwe kendo. Be unyalo dir mulo Odinga nikech piny luo winje. Sawa, adwani iwinj maber. Adwani iwinje maber. Aluro bedo mara jaduong' kasi. Adwani iwinje maber. Okay. Iluo Council of Elder chiko yie ni thuolo ma Luo Council of Elder mar yiero ng'ata ma gidwaro. Be unyalo ir mulo Raila mulo Odinga mondo kelnu kwe. Be utamo wae kaka piny luo tamo. Ok onyal dhi ire mondo okel kwe nikech en gi jomo dwaro gi jogegi. Ok onyal dhi. Okay. Ok onyal dhi. Awinji kidhi e court miseng'en ni kod joge samoro dhi nyalo bedo tabu ma rionge. Mana kaka un bende, mana kaka un kod igi yie. Eka piny luo bende ok trust tu nuringo udhi le bamba udhi chiemo kuno. To kwa wayo mano nikech mar gi nyalo bedo miriambo. Ubende maru nyalo bedo miriambo. Okadana dog ne ng'ato kada chiel. To kaka koro kuwinjo rute, be unyalo chiko itu e wud luo ma piny luo winjo mondo kel kwe. Koso oyo. Chik kama nyalo betie. Yes, gimulo Odinga. Winji. Okay. Gima wanyalo timo. Ikore timo. Ni wadwaro mondo joluo mondo bedi gi telo. Mondo bedi telo. Nikech osechambara aming'a. To kidi go kura gimora mora midhitim ni Raila wan ready mar timo. Tok dhi bedo kode piny. Nikech wan wahere jaduong' kendo wahere molo kata joge ma kochegi. Kochegi. Allora, kaporo kwetieko, ndi kamaro madwa mondo explain. Chenro mar Kuku Mar Wach. Kimia thuolo. Yes. Wacho jaduong' ni admit ka. Yes. Ni kane Uhuru chamo muma Nairobi negidhi. Yes. Mano nyisi stand margi. Ipenja ka wambe. Seche ma piny nomoko cha nudhi chamo muma mar Uhuru. Sama ne biruake. Sama ne biruake. Yes. Ng'ade kaka seche ma mulo Odinga, seche ma piny luo no ramo no mawa. Ma piny no chung kendi uto nudhi. Kanye Rwako ker. Wano dhi rwako ker. Kara una ndhoga jaduong'. Mulo siasa. Ker mar piny. Noko yangi makura mar doho no ng'ado loch mar Uhuru mano dok yiero kende mar Raila no chamo ma kaka people's president. No ngakune gima kamano. Mano ne paro mar Raila wuon. To ker mar piny ne en Uhuru Kenyatta. To mano ne pach jogo. Mama do kanya biki no. Mok nusiro ni do no ngado loch. Nyuol nyota. Okay, nyuol nyoti. Iwinjo kaka jaduong' ni wuoyo. Mano nyalo nyisi gima miyo onge kaka wanyalo winjore kodgi. Nikech gini ya wencha. Oyie ka, o admit ka, ni ne gidhi e nyasi no. Imagine at that time, jaluo nyalo wuok, joma luongo ni elders mag luo, nyalo wuok to dhi e nyasi mar Uhuru Kenyatta. What does that tell you? Awinji. Yeah, ok nanyali. Wan ok nanyali because ne wan kod uchungu at that time. Kawa yuak ne koro mawa. To gin, to they have the pleasure mar dhi kucha. Maybe no omigi pesa mana gidhi. Jaduong' kata kanyalo tiyo kod pesa ne, no idho odhigo Nairobi mondo dhi one kaka Uhuru bedo president. Ko ok obedo funded. Kadoka lungu kende chieng' machielo. Ubiro biro koso ko biro iro. Ata thuolo anytime. Biro. Ni
Kaluongi chieng' machielo biro koso kibiro. Kitiwa? Kaluongi kendo chieng' machielo biro koso kibiro. Abiro, mera, abiro. Ero kamano. We! Adona wach gi chir, janeno ma Lolwe TV. Ni gima pogo kata gima baro Luo Council of Elders en pesa mar jo siasa kaachiel gi chung' mar jodong Luo e yor siasa. Kod na yudo kuonge gima wacho nieri ta chung' mondo mi awacha dieri to nikech Dedan Kimathi ndalo moko nowacho ni I rather die on my feet while fighting for that which is right than to live on my knees because of fear. Adieri makende jodong Luo Council of Elders giduto te nyaka giwe twech mar siasa gi luo pesa mar jo siasa to kod andhoge mar piny Luo e ka kwe biro bedo e Luo Council of Elders. Nyinga en Haron Otieno. Mae giko chenro mar Kuku Mar Wach amiyo gi thuolo mar mosore. Ang'eyo ni COVID to nitiere to nagise sanitize koro nyaka gi mosore mbele kaeri mondo mi kik adong moro bedie toke kaeri to nikech seche moko ochwakore makata ngum nyalo wuoki. Kugi mosa jaduong'. Erokamano nya. Jaduong' chung mos chung mos jaduong'. Airu kamano. Koro beduru. Abende wa mosi jaduong'. Erokamano. Achope giko machero ni eri ne kamera man mara migosi James Heavy the DJ. Asante sana, erokamano maduong' anya kachiel to koda kagi Zeru Baber senior producer machero ni kendo head of technical. Molo chutho kum nemedo kinde matin mondo mi wachwal batwangniri mondo chop ne japiny e yo makare. Nyinga en Haron Otieno, erokamano nya kum Lolwe TV wachako dogo time kendo chieng' machielo nikech kaeri ema piny Luo neno.